wetu vijana wengi. Jotelo mopogore opogore mawuok e kanisa mar Pentecostal Assemblies of God e okang' machielo nitiere gi pogruok mar paro gi ten kanisa no bang' ka moko kuom jotend kanisa no nodinne oko mar kanisa mar Ragogo PAG mantiere Kitutu North e kaunti ma Kisii. Wachore ni chik mar dino negi oko ne ogol kod jagoro maduong' mar kanisa no. Chieng' tich ang'wen mar juma ni nochuno jotend kanisa no mar bago romo oko mar kanisa. Wira ni chuk dar bende ne ochiw ne siem mondo mi kik yienegi mondo mi tim romo moro amora e kanisa no kaluwore gi jodito mag lok tich ma PAG mantiere Nyang'ori e kaunti ma Vihiga. Moko kuom jotend kanisa ma PAG ne dwaro choro nyime thuolo ma tendgi kata bed ni ne oseland yiero ma jotelo manyien. Tulikuwa na mkutano wa maombi ungefanyika katika kanisa letu la Ragogo PAG, lakini Ragogo PAG ambayo ni district ya Entanda. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba tumepata kanisa limefungwa. Wakubwa wanasema wao ndio wakubwa wametufungia tu kufanya, lakini uzuri ni kwamba mkutano umefanyika. Tumefanya mkutano mkubwa, mkutano mzuri sana. Kuna msukosuko ambao unaendelea katika kanisa letu ambalo kanisa linaumia, na sisi kama viongozi katika hili kanisa tumekuja pamoja ili kujadiliana. Tuko kwa mfano na yule alikuwa General Superintendent Reverend Wycliffe Ganira, alafu tuna PAG Church Council Reverend Stephen Ganira, na kuna pia wale ambao wana Kikidhi mabor nyako Ramogi waduogo bang' thuolo machuok.